Chiegni nyakora mgajuang chendo enangi chwelo wantegi jaloko Lizo Tieno nyinga Lydia Okeyo. Jang'ad bura Irene Gishobi madoho mar JKIA hoya chije mokadek thuolo toka pis jamin buche lero ne doho ni nonro margi nyiso ni onge gino matuda chijego gi nek mar jaod bura makasipulo Ng'ondowere. Achijego no mak kamora chiel gi achich William Imoli Shigali magisani odine e odang'ech Mainda Soleria. Kinito timne nonro mar yango kabende wiye tamam. Jafo marwa hefinya kedi chakuna chendo ni marangi chwelo gi report no heyo machal kodma. Edoho ma JKIA inyim jang'ad bura Irene Gishobi achije mamokadek maitudo gi nek ma jaod bura makasipulo Ng'ondowere no chwal mar fwenyo kang' ma apis jamin wach kod apisas mago kwach kich osegoyo e nonro margi. E kindego apis jamin wach no wacho ni kuom nonro margi onge gino mora mora matudo achijego gi nek mar Ng'ondowere. Gino manomiyo jang'ad bura Irene Gishobi oweyo thuolo Ali Haikal, Douglas Mushiri Wambogo kachiel kod David Mihigo Kagame. Douglas Wambogo kod David Kagame nomaki kachiel kod achich William Imoli Shigali e katoyongona moro e gwenge makasarani boma ma Nairobi. Imoli mong'ere ahinya gi nying mar Imo wachore ni emano chielo jaod bura Were gi magina. Achije adek go bang'e notero apisas mago kwach kich nyake kar dak mar achich machielo Ali Haikal mabende en obila mawachore ni noyud gi nyamburko manotigodo odiochieng' manonege jaod bura Were. Kochopo sani achije auchiel osewe thuolo ka ariyo kuomgi biro bedo joneno mag piny owacho. Achich machielo Philip Aroko kata kamano nowe gi rambon mar Sh300,000 kendo doho nochiwo chik madino ne dhi e kaunti ma Homa Bay. Motelo nema doho ma Milimani kod mano ma Kibra nyochiwo chik mondo achije mamoko abich otimne gi nonro mar obwongo e kar thieth ma Madhari motelo ne winjo buch gi tarik 17 kod 18 dweni. Achije duto manomaki kitudo gi nek mar Ng'ondowere ne gin 12. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Bankero teste sirikand William Ruto kuom kinde